to ending extreme poverty, and I'm very glad. Jodak Masori moting'o rowere, jonyuol to gi deye kaachiel gi kwere noyudo fuong'ruok bang' tend migawo mar arita kotelne kod jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo chwalo negi kepo mag opande. Riwruok mar Kenya Youth Transition Initiative migawo mar arita nokelo yot ni jodak makono moseyudo kakale pek mar yudo opande. Mahewo ji 300 nondikore mar yudo opande ka ruoth ma gweng'no bende notiyo gi thuolono mar kelo ne rowere mane osendikore ne opande to pok okawo opandegi. Jogo mane oyudo opande bende nomi thuolo mar ndikore kaka jogo ombulu, chenro mane otagi duol mar IEBC. Chenro ma kamaeri ogo tach e gwenge ma Kaluo mar kelo yot e yudo opande kaachiel gi ndikruok kaka jogo ombulu e kindeni ma IEBC dhi nyime gi ndiko jogo ombulu manyien e pacho ka. Achieng Judith bende yasori. Achieng Judith mebano wasorika. Eno ka chief osedonjo. Koro joma Central Karungu. An kaka ja youth amor nikech nyaka na tiek penj pok na ayudo thuolo mar kawo ID kaluwore gi pesa mani kawo to kawuono dichieng' ma kawuono ni Dr. Raymond Omolo kele sori kendo an achiel kuom jogo makawe nono. Amor gi Dr. Raymond Omolo kuom konyo yudhe ni mar ni onge kipande to mano winjo matek. Samora nya gombo tich ta onge tich because of kipande. Kora gombo kwayo yudhe tete mae Migori County kata ma Nyatike sub county. Ugo ko mondo ka kipande. Kionge kipande to nitie services mag sirikal ma kinyal yudo. Kendo kaka project manyota mane youth register. Kionge kipande ok ninyal register. So jok manie along the elections, the opportunities mang'eny mabayo gi nikech koso kipande. Akwayo gi mondo giwuok oko gikaw kipande kaso bang' kipande giregister kaka jogo ombulu. Mano ema dhi miyo gibedo gi teko mar yiero jatelo ma gidwaro e ndalo mabiro mbele.